ni goli apis kaka jatend migao mochune weche mag ICT mapacho kae. En gimoro ma ng'ato dhi wacho ni nokitiyo ka entiere migao no, mano miyo jatend piny Kenya ogoli. Koso idhi tiyo gi thuolo malach mar nyiso jopiny gimomiyo nogoli to nitiyo. Ing'eyo katiba wacho maber ni it is the prerogative of the president to appoint his cabinet. Ng'ama nigi nguvu kalure gi katiba mar appoint cabinet en ng'awa? En president. An ko miya tich tatiyo. Notera ICT ayudo ka en ministry manosetho maonge kata ng'ama winjo. Achiere mobedo an integral cog in our government's framework. Then the author center of everything in government. Makana president ni njo ka wera ICT e dhoge kamora mora. Sani beti winje. No dhi mothonya ka negola ku. ICT hubs no lo. No, iwinjo gi. Ne mapenji, an ok adwa wacho ni an ema wacho, in mapenji kata jopiny. Be giwinjo wacho ICT, no dhi motho. Ogola kanyo, gibo nyisowa. Otera kora dia head performance and delivery. Achaka dia yudo performance management framework manosetho. Adhi achiero ma strengthen performance management framework. Obed performance appraisal, yeah? Kata mana performance contracting. Adhi strengthen makinda chaka duogo into the center of everything in what? In government. And also delivery. Sani ni jo Kenya nyocha nyalo winjo projects madhi mbele. Onge ng'ane winjo anawuotho Kenya mangima ka ng'iyo kaka projects obedo implemented, kama nitie problem benda intervene mondo wasort out mondo gibed ang'o implemented. Koro track record mara as a performer ok ochakre mane sirikal. Ochakre kane ane private sector. Atiyo matek for 23 years as a consultant, I developed a niche in the market. A competitive edge, Manabedo regarded as one of the best strategists in Africa. Everybody knew that, and my record is there for everybody to see. Kenya ka strategic plans manyanyi ma Kenya ka obedi mag ministries gi parastatals Eliud Owalo motimo. Okay? So my track record as a performer is there for everybody to see. Mane ane Ministry of ICT no. EACC, Ethics and Anti-Corruption Commission. Ochunguza ministries te mongiyo kaka ministries gitiyo gi pesa mag sirikal. Oyudi ministry mar ICT mane Eliud Owalo oteleni ene the least corrupt. Ene kama ne kuo onge. Ministries moko ni kwelete. Kamano. Moche githotha inya. Support base mari en nga. Jomage mantiere kar kae. Support base mara en jo Kenya modhier machandre gi. Magi jo Kenya madwa tiyo go. Mane narrative ma bene jatend piny Kenya William Ruto tiyo godo koluongo gi ni Aslas. Mari pogore gi mano. An jo Kenya modhier gi ema dwa tiyo go kadhi go mbele. Nikech ok adwa timo siasa mari progressive. Ni kao kabila ni manyo jatelo more kabila ni, tiriwo gi jatelo more kabila ni, kendi diriwo gi jatelo more kabila cha, ikwedo kabinde mamoko, nto bang' mano ko reform party, kata ni form coalition. Mane makelo gimoro ni kang' kisebet gi jogi, to ni udhi bete mesa, kupoga ngo, kupogo lemo. Ano kadwar kom e mesa. Ana adwa mesa te. Mondo mesa te ni, ane kaka konyo go Kenya. Yude gi party mane? Party an go wabo launch next month. Next month. Yeah. Tariki sayudo? Tariki abo wacho. Kwa say creditiere logistical issues mwa sort out. Kamano, achopo kamada tieke twak mae, kendo wadani warange okang' moro machielo. Kani gwetao. Yes. Barupi mar gwetao. Yes. Bende ne oyudi, to ng'ama noyude, nokawe yo machal nade, nyaka sani, jatend piny Kenya William Ruto, nokawo gwetao mae.